ka odiochieng' mane ka odiochieng' makauno ka gindike oboke cha ang' wakelo achiel kachiel ka diponi gichopo kacha e paw ndeke ma pacho kamano JKIA kendo ang' wakelo gimana achiel kachiel ramo gi TV wecho manyien mag mbako romo migago ka gi kacha ang' ichwelo kod mago imore mondo ibed kod ng'eyo ni nyaka sani otese ma kamago bende osechopo. Otese go migo chapa e pinyno mar Greece igeno ni dhi chopo e piny Kenya e tielo mogik odiochieng' ma kawuono tarik 3 dwe mar 6 nikech ka gichopo mano e koa nyiso ni yiero koro dibedo makare kendo wawacho kanyo ni yiero koro onge kaka inyalo chore mbele mana kaka mosechopo kanyo tarik 3 kodong' mana ndalo 5 kende to wachomo yiero idhi time e yo machalo nade. Commissioners go duto ang' watemo yudo kata yor simu ka ang' wayudo Justus Nyang'aya ang' wakel achiel kachiel mondo konwa ler ni otese ma kamagi ochopo to mano tiende nang'o kotenore kod wechego duto mag yiero. Nyakwara Mwenge Jwang' wadhi mana nyime kendo wada mana rango gik mamoko mapod timore e chal mar fwambo kinyi